in half marathon. Team mar Samuel Njunu, Linda Kinywa, Julius Wanyaga kachiel gi Susan Rungu noyudo points 139 kendo bedo joloch e tuke mag KCB East Africa Golf Tournament mane obagi alap ma part 72 ma Thika Sports Club. Thuolo mar ariyo nomaki gi team mane oting'o jotugo Patrick Gakuo, Anthony Kibucho, Sam Njenga kachiel gi Edwin Mburu mane duto oyudo points 125. Timbe ariyogo mano mako thuolo ariyo mokuongo ng'ado tiko mar finals mibiro bagi alap ma Karen Sports Club dwe mar 11 higa ma wantiere ni. Tukegi noyuayo jotugo maromo 294 kowuok e counties mopogore opogore.